Mary Njoki manyowito ngimane kaachiel kod nyithinde kar dak ma Southwest Jefferson e piny mar Amerka. Dwaro ni apisa mag arita kwe okonye nonro mar yango nek mar ji adego ma nek margi tudo kod wuon pargi ma bende en Jakenya. Wachore ni Mary Njoki, nyithinde Adriana Stanton gi Brianna Stanton nyocha tho e lwet wuon gi Gary Stanton chieng' Ngeso kapok okawo ngimane. Min Njoki gi nyamin gi odhi e piny Amerka mar iko chenro mag iko. Beti Juma miyo ler mar wach. E gweng' ma Kiamaina e kaunti ma Kirinyaga, waromo gi Moses Muchemi ma en owad gi mosenindo Mary Njoki, to pod oparo maler masira manotimore ne odiochieng' mar Ngeso kane giyudo wach ni Njoki kaachiel gi nyithinde nonegi gi jaode e dalagi e kar dak ma Southwest Jefferson e piny Amerka. It came as a shock hearing that he did this. I mean, this is a person who used to share even his password and account details with my sister. So they used to operate together. Everything was open about their relationship. Muchemi leronwa ni chieng' mogik ma Njoki gi familia ne nolimo Kenya en dwe mar 10 higani kane gibiro e liend wuon Njoki mane owito ngimane e piny Amerka kendo noike e puothe. I saw her like 3 weeks ago. She and her husband, they came and nothing seemed off. The husband greeted us well. He liked children a lot, so he would even take my kids out as he's taking everyone else's, including my brother's kids. Owacho ni Njoki e nyamin gi mane oneno ni osomo tije mar tudruok e yor mbui kendo dwaro nitiere mar ni otim nonro madhi yango gimane omiyo jaode otimo tim machal kamano. Yeah, we'll wait for the investigations. They investigate and find out. Maybe they'll go through their phones if there was any issue, so that we can bring closure to that issue, because he never left a note as in saying why I'm doing this, the way normal people like write notes. Obila matimo nonro no wacho ni Gary nyocha ochelo minode kaachiel gi nyathine Adriana Stanton lisasi mathoth ka nyathine Brianna Stanton ma jahiga 11 ochodo lisasi achiel kende. I wish Gary could have talked to me if there was any issue. I just wish he could have reached out to any one of us, even to me personally. I thought we were close, but now I realize we were not so.